Nyako poko kendi, to iya kanye. Omera ncha dhie budho moro mar mine, Dong nwawacho ni kik wawuoth kendwa, iwuoth gi ji. Koro budho mar mine ni to koro kochakre to koro okone ji ni ji otimane introductions. To nakia ni kara kikone Jaluo ni otim introduction to kar ikwinye. Nikech introduction ni nolokre pakruok. Makoro moro wacho ni wane jok manoneno taya mokwongo piny Kaluo aka Kisumu County. Koni yawa. Koro be katucho koni enoa the land of kaminyuole ruedhi marito piny aka Siaya County. Moro be kachungo koni iwicho jok makoni noyudo taya the first time go. Wane ma wan the land of top engineers. Engineers mano okelo taya no. Koni yawa chiedh nadi to anto koro hang na wachango. To Nyasaye omiya paro mapiyo piyo. Koro benda paro ni kaka nyalo pakora, anyalo dendora. Takore gini anto kamae. The land of confident women, top doctors, engineers and plenty of mangoes aka Asembo. Piny maber michame maembe. To chiro bende iwinjo ruodhi mawach ni iko piny kande. Wabende nitiere ruath achiel morito piny ma wadhi godo chiro. Wayiero kode maembe every Tuesdays and Fridays aka chiro wa en Bondo. Inti kanye? Bende pakri wawinji ndiknwa ka eri e comments ka. Kaka inyalo pakri inti kanye?